Joluo nogo ngero ni pile ka pile piny ru gi mare. Kawuono oru marach e gwenge mag Kaluo ka waywago jathieth no ero marahuma ma bende ong'ere sana gi yiende mag bungu kaka Osama Doctor. Osama Daktari wuod Apuoche en achiel kuom jothieth mag yiend bungu ma ong'ere sana kaluwore gi huma margi magisebedo ka gikonyogo ji koni gi koni. Osama Daktari wuod Apuoche osewer koda jothumbe mang'eny ma be wachore ni en achiel kuom jothieth goero ma osebedo ka tiyo kod yiend bungu mondo mi omi jothumbe mang'eny huma kata mbi e pap mar go thum kae. Osama Daktari wuod Apuoche nowito ngimane ka jothumbe mang'eny oseywak ka otelnegi kod jangolo no ero ma wachore ni osiepne kabisa Odongo Swaga Mang'ang'a wuod min dadi. Odongo Swaga achiel kod tim mare duto moting'o Ogila Erastus Chok Min Kash koda Otamo Wang' Mogo wuod Okana ne oywago jathieth no ero marahuma sana kane gium ni piny kare ru mopogore. Madi nid kod kwe Osama Daktari wuod Apuoche. Osama